Water quality. What is affecting the water quality after we remove the solid waste? Moktine jumbe adek kende to kodh El Nino borore pachoka kaka noland kod jolony mochungne koro weche ma koro lwasi warango gweng makakola Ombaka e Nyando mabende en achiel kuom gwenge ma oula thoro daro ganda e miechgi piny maru wang'iyo ikruok mabende giseketo ne kodh El Nino. Millicent Adhiambo miyo aler mathoth bang' limo kakola Ombaka kendo mbeko gi moko kuom jodak kod jogo mane olo kelonegi hinyruok. Sani koro en 4 years kapok waneno ber moramora. To koro luoro ma wan go sani ma ok dak wawuondre e sirkal ni lande ni en El Nino. To kama kaka ne niche okel Nino te maniche sembo nyaka kuju. Nyisore ne gweng'ni onge ng'adhi bete. Aseparo saidi. To podo ka ng'en tadhi kama nade. Aseparo sana. Koro wakia kaka wadwa timo gi kaka wadwa bet wakia to wan gi nyithindo. Nyaka nyithindo mong'ol wan godo. Koro kum wadwa chiko gi nyithindo gi wakia, kum wadwa dhi be wakia, kaka wadwa timo be wakia. Sirikal be pod olalnwa makata gimoro amora pok wawinjo gimoro amora ni timuru kama to ubed kama. E kar dak makakola Ombaka mayudore e sub county ma Nyando e county ma Kisumu mana kaka inyalo neno. Kuonde moko otuo to kuonde moko pod otimo limtidi kod thidhna kaluwore kod oula mokalo. Thoth ute ahinya to mag lowo oyiech. Kama moko to dhi gi bethegi. Seche ma jamni kwayo e pap ma en ga nam mar oula kinde koth ka gitemo gweno lum sama pod oula ong'wono negi. Winyo maragak bende kwanyo wuoth kachiel e pauno ka ywak to rango polo manyiso ni chal ka gima midhiero limbo machiegni kod jodak. Moko kuom jodak paro chando kendo kumo e dhoutgi matamre gi nono. Kata mana guok bende onindo e laro malich karango kuma yamo futo kochomo. Kama e kaka jodak lero luoro magingo kotenre kod kayo machiegni mar El Nino ma en koth mapek miwuoro mopogore kod oula mapile mosekelo negi dang'ni kinde ka kinde kuom higni buora. Moko kuom jodak nitie ng'wech gero ute mabede kaka yorno mar temo keto ikruok ne El Nino. Kata bedo ni moko kuom jodak malwora ni temo keto ikruok ka gigero ute mabede motelo ne kodh El Nino mabiro. Kamae kaka gilero midhiero magore ne girude gino mamiyo giluoro e kinde ma gitemo manyo konyruok. Koro nchi wadhiye ni wanyalo konyore gi ute mag mabati. Ute mabati gi wagero gi nikech kamoro amora monyadhi onge mamalo moting'ore manyalo miyo wayud konyruok. Kwagero mabati kamano to ok tiek muda kapok iwinjo ni ng'ato mabati no yiech gi to kot mokaw gik moko samoro ko onge kata godiechieng'. Koro miyo wabedo gi midhiero kabisa di mang'eny. Magi moko kuom midhiero magisebedo ka gineno gigo makoro medo olo kuom gikoyo ponono El Nino biro yudogi kaka ginno. Tuoche bedo ga mang'eny kaka koro chochegi ka pi osepong' ang' ne giwal oko ka endi te. Kolera bedo ga sana gima chaka na chando waga ten pneumonia gi malaria kech ng'iche chande. Moko kuom mabose wito ngimagi moko mabiponi e hospital lopo botamo ne okonyal pure makare. Koro maga achiel kuom gik ma midhiero saidi. Gimedo ni gin kod kiawa ni kodh El Nino nyalo biro mayore makwano ganda mabiro dwaro kuonde jot muom mahew kar jot manitie e skul primar ma Ombaka. Gweng'ni onge kama dhi dong' ka en pi dhi pong'e te machacho nyocho ula matin to sani El Nino to dhi mako gweng'ni te nyaka Ombaka. Kane wan Ombaka kachacha ji ariyo nodwa tho mo emergency mo konyogi nikech athma dhano 200 e room achiel. Ma e chal mar kar jot manogere e skundno. Maigeno ni biro timo ji ma 600 ponono jogo maula osebedo kadaro ema El Nino bende biro rocho ngimagi. Kaluwore kod japuonj maduong' mar skul primar ma Ombaka David Ochieng oyogo kethruok
mag mwandu skul kaka klese matimorega sama oganda obuoro e skundno kinde oula. Ka ibiro namba mokalore, to biro chuno ni moko biro ninde classes. To ka gininde classes, ing'ene ka nyithindo kete buge kanyo nitiere desk. Koro ginindo to gokinyi wabiro koka giwuok koka gidhi e hall kuchocho. Koro mano nyalo interfere gi somo nikech gitedo nyaka yie kuondego. Bende ginyiso luoro ni El Nino nyalo daro nyaka skunde ma oluorogi kaka Ogenya kod Nyamasao. Gino makidek medo gi kwan jogo mabiro jote skundno kendo miyo gi achiedh nade. Ahinya to kinde timo penj mag KCPE kod KIPSEA maigani. Ka koth ochwe to Ogenya ne piny. Jo Ogenya biro dar ka gibire neighboring resting ground ma en Ombaka Primary School. Nyamasao bende biro ringo ka biro Ombaka Primary School. Ma dhi kelo larruok mag gik mantie ya ka mag konyruok machalo classroom to kod choche. Mano biro miyo ka dhi tim KCPE kod KIPSEA to wadhi bedo kod chandruok mag gik mag konyruok manie e sikul kaendi. Nekech gige kodi biro laro gi the 3 schools. Ma population mag nyithindo madhi timo penje these 3 schools en maromo karibu 300. To gin giwegi bende giikore ne El Nino. Ponono gin be kodhno biro tamo wang'gi kaka kar jot ma owal ne konyo jogo ma pi daroga. To ka dipo ka pi omako nyaka Ombaka to ikruok motegno onge to chuno ni jo community te biro ringo kadhi Ahero. Ma the local government gi national government onego be noikore kaka gibiro daro ji kaka gitere resting grounds mana Ahero man kilomita 10 kod wiye. Kwayo magin godo ne sirikal to gin mage. Nwa kwan kata ka sirikal nyalo riwore ka sirikal ma piny gi mamalo nyalo riwore mondo mi wayud kony mar gero nwa ute mag mabati go. Makoro wabede security to kwabet ni wainyore igi. To nyalo bedo maber. Mondo mi mag geng kik ji 200 dhi dhungre room achiel. Most victims gi komi siling 2,000 juma ka juma. Kimedo gimari moro matin to inyalo chulo ot kama idhi iyudo kama thur. Ok en gima biro siko. Koro so in dam dhi mbele. Process mag gengo pigni dhi mbele. Koro wadwa ni sirikal okonywa nikech El Nino en pi maduong', en pi makobiro to chopo nyaka Riat. Odaro ji kate. Nikech nasenene ok en mokuongo, nasenene. Tend County ma Kisumu to wacho ang'o kotende kod weche ikruok ne El Nino. Ng'eni midhiero mar pi wajabedo gago ka koth ochwe mang'eny kabisa moingo kaka ochwe ka pile. Wawacho ni wabeda kicha ka dipo ni koth biro mang'eny saidi moula bende bi mang'eny kabisa to wan gi kuonde moting'ore malo ma timbewa mantiere ward gi sub county biro nyisowa to sama ginyisowa ni mage kuonde monego wadhiye wati uru kod gi machiegni wadhi uru kuondgo mondo wageng' lal mang'eny manyalo biro korka ji mawito ngimagi gi mwandu gi bende makethore nikech gigole ot molewo nikech giweni pi ok bibedo mang'eny. E skund sekondarni machon ma Ombaka ma bende midhiero mar oula ne oduone weche somo chutho en achiel kuom kuonde jot manyuola 31 kuom ji 600 duto mane oula odaro ojote ka koro kwayogi maduong' e kindeni ma kodh El Nino okayo en mondo sirikal kokalo migao mochung' ne weche mag masiche mag apoya okonygi kod omenda moro matin magibiro resorego e kinde ma kodhno biro gore piny. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kakol